adwa wacho niya, nitie osiepe kind adek. Osiepe mokwongo gin osiepe moko mani iromo kodgi e weche magalagala. Nokigeno kata ni bo romo kodgi. To ka useromo, utudre kabisa. Osiepe gi uherore, nikech ka en gi gimoro matimre ni to gin kanyo. Ka gimoro timre ni gi to in kanyo. Magi osiepe ma igeno kabisa. To okochuno ni kwa gimoro, gina kanyo, gin osiepe. Ato nitie osiepe moko ma gin wede. Ing'e ni nitie wede moko ma ok gin osiepe. To osiepe ma wede bende nitie moko ma gin wede ndi. Ka gimoro timre ni to gin kanyo. Gibiro giloso. Uchamo kanyakla. Masira moro kowuok to gin kanyo. Gin osiepe mane kanyo. To osiepe moko ma wat. Ntie moko ma galagala. Gin gibeta ni ine mikelo nigi. Ine manyaka itim. Ena one way. Neno. Maka bendo osiepe. Lakini gin osiepe ma wat. Lakini gin girita mondo itim nigi. To nitie osiepe moko ma gin jo ot. Wuodi en osiepi. Nyari en osiepi. Gimoro kotimre ni gin kanyo. Kendo wazazi ma ok dwa bedo osiepe gi nyithindgi, ginyalo winjo marach. Keche nyithindo nyalo wuok. Omiyo bedo osiepe kod nyithindi. Lakini nitie osiep moro ma ok en wat, to en jaodi. Mano chiegi. En jaot. En osiepni. En kanyo kata ka koth chwe. Kata ka masira mora wuok. Otedoni. To bende tedoni. To un kanyo kanyakla. Macha osiep monego igen kabisa. En osiep migudo. Ibad. Osiep machuny. Omiyo nyaki irang kabisa kaka irito osiepni. Osiep ma ot. Iwinjo? We mondi winje wendni. Okay? Winje wendni. Otieno osechopo, to piny oseuso dwe kende marieny mawadongo. Adagi okana luor kata matin. Miti ibed bada Chung Koda. Jayada osiep na Chung Koda yawa Chung Koda. Chung Koda yawa. Chung Koda yawa. Chung Koda. To polo mawageno ndi botho kier bulware nam. To kata got mukre bulware nam chumbi. Ok na ywak kata matin upi wanga. Ok niyo miti bed Chung Koda. Chung Koda. Jahera Chung Koda. Chung Koda. Chung Koda yawa. Chung Koda yawa. Chung Koda yawa.
weche pek nwa okibi chung koda, oh chung koda, asai chung koda yawa, chung koda yawa. Yes, chung koda, you winjo chung koda.